weche madhi nyime. Tom Nduku iwinjo ka kanyo gin weche mopogore opogore. Ang'e ni dwaro jalony weche mag uchumi kata mag omenda mondo bi ong'enywa gi matindo tindo kaka ginji. To nwaloso weche mag dola kaka odok piny kaka gope mag Eurobond. Wach Eurobond ariyo giduto kaka ne Kenya yudogi chudo chopo. To no kanyo ka ero dola otugo kanyo gi siling. Wano ka siling otemo yudo teko ne kata kamano ok en kamano jo Kenya geto yudo kata winjo ni ochomo. Dikete pim mane kujo gima jatend piny Kenya wacho ni ero koro gopewa chaka gima dok piny kata yudo thuolo mag chulogi. Ingen okang'en president wuoi data mane because I remember ni koken Monday this week tapane in the course of last week dollar nolor bocho 130 to kendo yedho bodo 141 odonjo 140 sani en 141. So okang'en president wuoyo from which data because in the market play kanyo nitie problem nikech kara nonego waduog piny mar 120 from what we had achieved. Ungecheni, there must have been something manotimore within the international market. And watch Magope, you can see we have no money even in the treasury. If you see our collections, that's when you see Cleophas, Piny what target jak skuma, that is not a growing economy. Nitie jo manyake enjoy, minyalo na romo at a certain level, either at the purchase level or ginjo miromo kata kode nyiewo yath. In fact, purchase level. Ok ni ng'ani podi dwa lawo ng'ani be nyaka file returns mago mano piny ok nyal dongo kana housing gine project mokelo ni ok nyal betie nikech nitie ng'at mabenye nyaka yuda pesa ma en iromo na kodi duka oro dhi madho konge moro urom kode kanyo odhi raha ne moro uromur kode kanyo. You can only meet him in entertainment joints nikech majato koro jo mass taxing nikech majato koro kare en ng'ama iwene thuolo to bendo dwa noiri ngima moko mayot. But kirango the play marne President Wajanwano we are doing well in dollar. No. Nikeche, what is our purchase level? Look at electricity. Nikeche electricity mo dictate go the economy of this country. Torang kagapod gik moko di nyime. In fact, the other day I was writing to Kenya Power because nanwango nane charge about 31 shillings. Idala kucha. Well, the rule is saying that no, I should be charged 24 shillings. So na penjo ginto anto mara ni kara anatio aran kambi dala kakose maruni nango and I paid that thing for the last 4 years. Iwinjo. Kore nwango ka gik monego president manyalo gengo yo mwanyalo loso go economy. Ema president oso fail. Nike president onego penjere mokwongo. Why is it that there were too many corruption cases and walalo gite? Iwinjo. Walalo gite to pesa ni bik nyiso kama de. While samane ni mako jogi, to we were being told that these things were meant to bring some projects like Aroa Dam Guinea. They were still to generate power, agricultural production, nendi nyime, ne wadi bedo guchimo ma is affordable, just to make us have a market play ma wanyalo promote level of cash crops. Iwinjo kaka tea, coffee nige mageyo munyalo to go in the market economy to ka kunyal export you are only importing, then I don't know where we want to have the center of equilibrium. I kirang the labor market sani bro nwango ni joma uso chiema nyeo chiemo kata Charles will tell you from his office nyaka bedin tie mama moro makelonga chiemo etiende fence kanye madidega. Getting even these hotels might expect you the tax. Joma tin sana ma access gi. I don't know ne no better informed go mage in his